emesa. Ilo kakar niang kanyo transportation cost koro gigolo kar zero rated to gitere exempt. Tiende niya jogi dhi in ka costs moko e yore mag taxation ok dhi yiene gitimo ang'owa golo gigi cost gi ok dhi reduce ng'ano maber that burden ka wuon mwandu maloso mwandu ma en japur to en kata wuon factory ma process niang ni market ma mabed sukari oyudo cost ma malo no ko yiene gi reduce three tax claims gima timre kanyo en ni japiny madhi kaw gini matiyo kod emesa ma dhi timre ema dhi chulo gini koro do kaka moro sirikali chobise gidiyo fertilizer kacha to kendo kamoro gibiro gitimre nadi gigolo gini categorization mane ber mane nyalo fungo ne ji bech sukari to giwacho ni koro transport mar gini because when we talk about factors of production kata mana transport is part of it kuro samwalo also budget factors of production be nyaka watimre nadi wang'ie yo makare but mane kaka budget be timre nadi operate okonyal favor everyone to kata mana health sector mwauwe yes wasepako allocations mar there to na nyisi ni sama wa implement gigi be nyaka wabed cautious to kanyo ni yudo ni raw materials mag processing medicine be otimruok nadi ogol from zero rated to exempt pod wa expect ni bech yath moko nyalo timre nadi nyalo dhi malo koro nyalo yudo ni imedo kamoro kacha to kamoro ka ma japiny matiyo gi mwandu gi koro nitie bende timre nadi dhi malo to ber bende nitie ok rach koro ber nyalo miya achiel ni neno kiwacho nwa ni per diems ma sami wuok ka idhi tiyo Kisumu to mi gimoro kanyo ni malang' ni mak go fuko chon ni wacho ni kokala 2,000 titime nadi ijuogi osuru sani nyisi ni 2,000 no to kuro waweni gawe nyaka 10,000 to kokala 10,000 kwa chakre timre nadi kwa chako juogi mano ber gimomiyo ber is for me ang'iye in a wider picture kido ng'ami miyo maybe ginene per diem mar 10,000 Trevor in a day